Duol matayo weche tudruok pachoka Communications Authority ogolo report manyiso chal tudruok pachoka mane kind giko higa ma okalo kod chak higa montiere ni. Report no rango matut e sekta mar tudruok kod kwan motenore kod tiyo kod mbui, rochruok arita e tiyo kod mbui kuom mamoko bende. Isaac Okech nigi ler mar wachni. E report mar Communication Authority ma kind dwe mar 10 nyaka giko higa mokalo, yore mag tudruok e yor simu oyang ni omedre kod 2% kawuok 1.6. Medruok mane ochwal kod nyasi mag loro higa ka jogo mani kod lai mag simu kata sim card ochopo 71.4 million. Kwan joma ondikore tiyo kod simbe pacho ka omedore koa 69 nyaka 71. CAK oyango simbe maromo 72 ni pacho kaka kuom kwan gi simbe mag mula mos kata smartphones gin 41.4, kama moko mag adiya kata machon gin 30.5. Communication Authority bendo yango ni chenro mag oro omenda kokalo simbe omedore ka kwan joma tiyo kaka agents oa 366 nyaka 395. Joma tiyo gi omenda mag simu omedore kod ji 2,000. Kata bed ni paro nitie ni chenro mag tudruok e yor barupe nolwar, kwan barupe mioro pacho ka 806 nyaka 815, ka mago miore pinje maoko olwar koa 8,500 nyaka 6,700. Kwan osike mioro kokalo posta pacho ka omakore 3.7 million. Ka osike miore pinje maoko odok chien koa 141 nyaka 22. Bende lipodno yango ni ng'eny ji goyo simu kopogore kod oro ote machuok kata SMS. Isaac Okech, Ramogi TV.